Nyakoromogi odhiambo ma jatend piny Kenya William Ruto timo lokruok e tende ka otero pacho jotend migepe duto e pacho kaendi. Maneno kang' ma bende koro nyuolo paro mopogore opogore kuok e sectors mopogore opogore kaachiel kod oganda jo Kenya. Ahinya to kidieny mosebedo ka otisore ni Gen Z mosebedo ka dhiro mondo mi timie lokruok mathoth e pacho kaendi, ahinya to kaka itimo kendo itayo chenro mag piny owacho. Bende jotend migepe mopogore opogore osebedo ka golo pachgi to ka jatend piny Kenya William Ruto ne otengo lwetgi mogo kendo nyiso ni gi sani ok gibidhi nyime gi mako lemo magisemako kuom kinde ma ok tin ne dweche 20. Magi to kod mamoko mathoth magi weche ma omiyo pek. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general. Jatend piny Kenya William Ruto ka okang' mar weyo oko tend migepe ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jotend migepe Musalia Mudavadi ema otony. Manze decrease fee, watu wengi waenda shule manze. Ruto iriebo jotend migepe, mano point mane wakwayo number 1, gik mano dwa pod ng'eny. Were omedo puoyo okang' ma jatend piny mar winjo dwachgi kendo wuoyo tend migepe, kata kamano moko kuomgi wacho ni chido pod ni e sirikal mangima. Koro gi ywaruok ma jogi oseyware to pok na winjo en mana ni gini gimosetimre ni notimre ndalo moko mokalo chien kanyo. Bilano nowach masich mach manyo mako ot moro kendo nego miyo gi nyithinde 3 e kar dak ma Manyata e Kisumu. Hana Agere makoro meeting mar mako lemo mar Karan mar od bura ma Homa Bay bang' ka Faith Apuko kawuono od burano ochungo tich kitude gi mibadhi. Nyakoromogo obedo kwa go kod mbaka e kinde ma wadhi nyime kod weche manyien e chenro mano mar oimbore. Nemni mag tudo karia deka auchiel nono yoda achiel kachiel e YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV. Ang'eyo ni kamoro amora ma intiere in bende nyalo bedo ni intiere kod paro kotenore kod okang' mokaw kod jatend piny Kenya William Ruto. Bende obiro bedo kod twak kaendi mabedo mondo mi abedo gi thuolo mar somo e pachu ka bende wang'iyo okang' ma jatend piny Kenya William Ruto ne okaw. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka, bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en ni lemo mar tend migepe ma pacho ka kori biro mana loki kaluwore kod twak ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo godo kod jotend kweth duon buche mag siasa e kind mamoko. Mae e lai mane jatend piny Kenya William Ruto lando ni obiro kaw tok riembo tich jotend migepe mage duto mak mana ogaye mar gi Musalia Mudavadi kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua. Kaliet mar owere ma pacho kaendi osebedo ka chwako ewi lokruok magidwaro ni otimi e piny owacho ma bende pod dhi nyime. Chris Owino ne oluwo lendo no e kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto kendo losno report machal kama. Kar sochiko gi dakika 18 kod nyiriri 45 jatend piny William Ruto owuok oko mar apisi mare e kar jot maduong' ma jatend piny mar chiwo twak ne piny Kenya. Good afternoon, dear Kenyans. Ote mare ne oyengo tunge piny Kenya duto ka jotend migepe duto odir oko e gino mabende okelo buok kod mor ne ji mopogore. Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point. E lendo makamano, jatend piny bende owacho ne otimo nonro matut kendo yudo jotend migepe mage ok osebedo katiyo kaka dwarore. Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for
and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs. And of course, the office of the Deputy President is not affected in any way. Jalop jatend piny Rigathi Gachagua, ogaye mar jotend migepe Musalia Mudavadi kod jagoro mar buch tend migepe Mercy Wanjau kende ema otony. Jatend piny osingo mar chuogo buch tend migepe manyien bang' timo twak kod jotelo mopogore opogore mag siasa kod jolony e ndalo mabiro. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs to deal with the burden of debt, to explore raising domestic resources and revenues, expanding job opportunities, eliminating wastage and unnecessary duplication of a multiplicity of government agencies, and slaying the dragon of corruption. Mae biro ndalo ariyo kende bang' romo kod ogai mar Azimio Raila Odinga kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka e kar romo maduong' mar KICC, kendo singo matiyo kanyakla kod jotelo duto mapacho kae e chwalo piny Kenya mbele. Kata kamano, jatend piny oyango ni chenro mapile ka pile mag sirikal to biro dhi nyime maonge ng'ikruok moro amora e bwo tend jogoro mongirore. Thank you very much, and God bless our great country, Kenya. Jopiny koro oketo wang'gi mar neno jotend migepe madhi duogo e buch tend migepe manyien kaachiel gi kwan jotend migepe maruto dhi chuogo. Bang' lelwar kuom jotend migepe duto 22 kaachiel kod Attorney General, wenge duto koro ong'iyo jatend piny William Ruto ka bende odhi loso sirikal mar barwabar e kinde kod duond buche makwedo sirikal. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Erokamano Chris Owino. Kadhi nyime rowere mosebedo ka sundo piny owacho nyiso mor magin go tok jatend piny William Ruto weyo piny owacho kendo tero jotend migepe duto pacho. Rowere go wacho ni ma en loch margi mar ariyo mar Ruto koro time dwachgi mokwongo mar ne lwaro piny paro mar chik mar omenda ma higani. Kaka Simfros Okinda lero, rowere ni ano ni pod ok oromo kapod giketo listi mar ariyo magidwaro mondo mi piny owacho otim kamoting'o tero jatend piny owacho pacho. Mana dakika machuok tok lendo mar jatend piny William Ruto, rowere nochokore e mbui mar X kod kuonde mopogore mar twak ewi okang' mare mar wuoyo oko tend migepe duto. Thoth roweregi onyiso mor magin godo ka giwacho ni ma en loch margi mar ariyo ma sirikal timo tok ne sirikal wito oko paro mar chik omenda ma higani. Erika Munga Muholwe mong'ere kod nying mar Amerix e mbui mar X oketo listi mar moko kuom gigo ma Gen Z pod dwaro kuom sirikal kamoting'o chugo duol mar IEBC, luongo jood bura, duoko jambetre mar Amerika thurgi kod yuoro were mondo bed akicha e chopo kare dwachgi. I want to tell the governors that now when we are done with the national government, we are directly coming to you. You must be accountable for the public. You must be accountable for the voters who voted for you in, because you are answerable for us. Rowere go bende onyiso dwaro moro jatend piny oriem jatend jotend migepe Musalia Mudavadi magiwacho ni lemo mare onge kata e pend chike mapacho ka. Gidwaro bende mondo jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende mondo luw bang' jowadgi kendo gwe taw. Kaka joma chal ni koro taw sirikal gi oko, rowere gi bende osemone jatend piny yo manyien mar yiero jotend migepe kamoting'o duoko piny kwan jotend migepe nyaka ji 15 kende, deo dhoudi duto mapacho ka e kinde welo ka jotend migepe mibiro yier ojiw mondo ti matek. Moko kuom rowere noloko wachni gir tugo kendo loso pichni mag gedo ji e mbui, ka moko kuom gi ne tiyo gi pichni machon mag jotend migepe e nyiso gi anyali. Mana en jatend migawo mar Apeini Murkomen ne ok otony. Thank you, Mr. President, for taking action to such a sycophant called Murkomen. Murkomen alikuwa ametutesa sana sana, anaongea na brightness hadi anaenda kwa TV anasema saa yangu nilileta from outside the country, belt nini, yani alisema hadi boxer bwana. This is unfortunately a
years, a minister of this country talking such nonsense in a media. And I want to say, hii Mkini Murkomen anasema rudi field ya law. Enda unda law farm yako ka huko baada tukutaki hata MCA huko Elgeyo Marakwet utapata. Rowere koro singo mar bedo akicha ne chenro duto ma sirikal chano timo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jenzi pod omako motegno weche magidwaro dhiro godo piny owacho ka dhi nyime no oganda jo Kenya ne okodong' oko manyiso pachgi okang' ma jatend piny Kenya William Ruto kao mar weyo oko duol ma jotend migepe. Thothgi orwako okang'no kendo en kaka okang' mokwongo mar keto telo makare e pacho ka. Mana tok jatend piny Kenya William Ruto lando weyo oko sirikal mare, oganda jo Kenya owuok oko manyiso pachgi okang'no momako thothgi kod buok opogore geno mane gigeno ni jatend piny ne dhi timo. Oganda jo Kenya ne orwako okang' makamano. Namba 1, wagone Nyasaye erokamano kuom winjo wach mar jenzi. Ruto iriembo jotend migepe. Mano point mane wakwayo namba 1. Gik mano pod ng'eny. An adwa mana go erokamano ne Mr. Ruto kuom golo jotend migepe. But gi pacha to pok otieko nikech by golo jotend migepe onyiso maber ni en owuon bende en incompetent. So en bende onego bed ni ebe opave way for ng'ama nyalo manage Kenya. Moko kuomgi kata kamano ne okwayo jatend piny mondo owuok migawo ma jatend jotend migepe momaki kod Musalia Mudavadi mane giyango ne diataro kod pend chike ma pacho ka. Owe Mudavadi, owe nang'o. Owinjore ogol gi te kano ogolo. Aneno ni mondo ogol gi agola te nyaka ma pod odong' kaka Mudavadi gini gol mondo wabed gi kue nikech piny inyore. Bende kwayo ne ogol mondo jatend piny obi oduok piny kwan jotend migepe mobiro yiere telo machielo mane ni omenda mathoth ok otigodo e chudo magi. To kendo wakwayo mondo waduok weche mag expenses piny. Cabinet with the year next obed gi at least 15 cabinet members. Kikelwa ting moingo wa. Cabinet obed joma tiyo ne jopiny mondo jopiny bende ofungre piny. Gidwaro mondo yier jogo mani gilony e tayo migepe go mabiro tayo migepe kaka dwarore. Koro jogo nego understand ni gimomiyo gwegi oko nikech nok ginyal tich. Nomigi tich to nok ginyal. Koro wakwa sirikal kasa ochopo ma rais dhi yiero cabinet manyien. Oyiere jogo manya tiyo, jok mantiere gi experience kendo jogo mong'e gima tero gi office. Kiyiero kendo mar ariyo makoni dhi ket in place. Ng'ato bed mariek, CV gi ema mondo migi places magintie. Kik ket ng'ato ma lawyer to dhi e roads. Moko kuomgi to ne ose kuom ninde tich ka oyiero jotend migepe ma oserem tiyo makare. Kitu cha kwanza chenye amejaribu kufanya hata kama amefuta, lakini yeye bado pia yeye ako njiani. Aende nyumbani na wenzake wenye amefuta kazi, yeye pia afuatane na wao. Kwa sababu yeye pia hakuna kazi yenye anafanya. Yeye ni rais lakini lazima ashutuliwe mwanzo ndiye afanye hiyo kazi. Sasa yeye vile amefanya kazi, ajue kile chenye amefanya, yeye pia yako njiani kufuata wale wenye amefuta kazi. Nyaka dakika mogik jotend migepe mopogore opogore pacho ka ne pod dhi nyime kod tich nyaka ochopo e sama jatend piny ne olando ni koro migepe duto wuok. E boma ma Nairobi jotend migepe Musalia Mudavadi nobago romo e apise mag Kenya School of Government kama ne gitwak ewi kaka gidhi bero tijegi e ndalo mabiro. E counties moko bende jotelo kaka Alfred Mutua, Salim Mvurya e kind mamoko ne obago romo mar chiwo singo e migepe gi. Judith Omondi miyowa ler. Requesting that we all be upstanding to observe a minute silence. Okinyi makawuono e apise mag Kenya School of Government, Nairobi. Jotend migepe Musalia Mudavadi obago romo kod moko kuom jotend migepe kama oriwo mar thieth Susan Nakumicha, mar tuke Babu Namwamba, Aden Duale, Florence Bore kind mamoko. Kathor twak margi nen midhiero ma osebedo e pacho ka kuom jumbe adek ma okalo nikech ng'anyo mar rowere. It is important to refocus our minds and efforts on the social contract we signed with the people of Kenya. They have called us out with a particularly strong message to the government that they are not feeling us. In some instances, we gave them the ammunition to fight back by showing off our opulence, maybe corruption, and wasteful use of public resources.
we need to assess whether we have supported the President to improve the governance of our country and deliver on his promises. Mudavadi oyango ne jotend migepegi ni ochopo kinde manyaka koro gi ywa soksi malo kendo chak wuoth manyien mar konyo jatend piny William Ruto e chopo kare singo mane otimo kod jo Kenya. Must all strive to win the hearts and trust of the people in the remaining period by rolling up our sleeves and going back to work for them. It is time for us to cut our cloth according to our size through prudent utilization of the available resources and targeted investments in areas of the better programs that realize the best results to the target beneficiaries. Komachielo bende jotend migepe moko ne dhi nyime kod lando lokruoge magichano keto e migepegi. Jatend migao mar mwandu manie bwo lowo Salim Mvurya obago romo kod ji matiyo e migaono kendo twak kod jofwambo bang' romono. Kama ne oyangie ni singo mane gichiwo mar keto lai manyasani malero kaka kunyo mar mwandu manie bwo lowo timore e pachoka gisetimo e counties 24. We promised the country and all Kenyans that we'll go to do reforms. And part of the reforms that we committed to was to make sure that Kenya has a reliable mining data. And I'm happy to say that that program has now been concluded and we have embarked on ground truthing, which up to now we have done 24 counties. E county Makilifi, bende jatend migao mar limbe Alfred Mutua ne ochopo mar tiyo kaka pile. E ote mare, osingo keto taya marienye dhowedhe duto mapacho kae kind singo mamoko. Nitajenga police post on the beach. Ikishirikiana zile za tourism police. Alafu nawanunulia pia zile nito quad bikes. Unajua zile motorcycles za miguu minne, quad bikes. Kwa kuwa wanaweza tembea wana patrol the beach all the time. Na isitoshe pia kwa mpango maalum nimepanga nataka kuweka mataa kwa beach zetu zote za Kenya kuanzia kule juu Mamrui mpaka kule kufikia chini ya Msambweni kule Kwale. Chendo mar jotend migepe moko kata kamano kaka mar wuoth Kipchumba Murkomen ma owinjo bed saboro ne okochopo kare. Motelo ne wuoyo telo mar migepegi, jatend piny juma ma okalo nyicha obedo kod romo gi jotelogi, romo ma okang' ma okwongo ne gigoye picha oko mar kar jot mar jatend piny Kenya. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wantiere weche machal kamago ni moko kuom jotend migepe ma jatend piny othicho oko e apisi ne gin jood bura mane oyier kendo chamo mume tok yiero mar dwe mar 8 higa mar 2022. Kata kamano, tok ka giseyudo thuolo mag lemo machwe e piny owacho kaka jotend migepe gisani jotelogo onge tich kendo moko kuom gidok e pap manyo tich kaka jo Kenya mamoko. Walter Nyambaga nigi ler. Bang' ne tiyo matek mar manyo ombulu e yiero mar 2022 kendo chamo muma kaka jo od bura. We did not abandon our friends. Eventually, kuom ranyisi, Aden Bare Duale, mane en jaod bura ma Garissa Town e telo mar 3 kuom higni 13, Duale ne ogwel kod jatend piny William Ruto kendo mako migao mar lweny. Pachoka kendo kar chung' od bura ma Garissa Town notime yiero madundo. There's a lot we would have achieved, Mr. Speaker. Onesmus Kipchumba Murkomen makum thuolo mar higni 10 ne seneta ma Elgeyo Marakwet kendo nokeda dua tenga ne osiepne ma jatend piny William Ruto e yiero mokalo e gino mane omiyo miye lemo mar jatend migao mar wuodhe kod apaya. Kata kamano bende le mar William Ruto olwar kuome kendo onge tich gisani. Murkomen bende osebedo nyong'ong' kawachore ni kit lewni, wuoche to kod samu tweyo tok yudo lemo mar migao no gin mago omenda buora manyiso lokruok e ngimane tok yudo lemo no. Movement that has grown some of us. Aliswa Ome manimo makaka dura makandara mar 13 bang'e ko jatend piny mondo tele migao mar pi mabang'e ne ochore nyake migao mar lowo. Odhiambo makawuono omerore kod jo Kenya bura mabende koro goyo lam. You know, a decision making table. Rosalida Soipan Tuya nyota mare nyocho liel ma okalo kane duond bura mar UDA ne ogwele kaka seneta. Tok chamo muma, jatend piny William Ruto ne ogwele kaka jatend migao mar alwora. Lemo ma koro sani ogwenyorego. Ma jogo ma bende nie lemo machwe to koro biro dok goyo lam
kagirito apgi kabiro bedo maber ka ibiro yiere jotend migepe manyien gin kaka Justin Biden Muturi mane en spika mar od bura kuom higni 10 manyocho yier kaka Ton Jenner mapachoka. Respect and uphold this Constitution of Kenya. Abraham Kithure Kindiki mane en seneta mataraka nithi yare 2013 nyaka 2022 bende noyudo thuolo mar bedo jatend migawo mar arita kwe kod chenro mag piny owacho. Kindiki bende koro riwre kod jo-Kenya mathoth machakre sani biro goyo lam. Eliud Owalo en wuod luo e tend migepe mag William Ruto. Owalo nyocho chutne lemo mar tudruok kod chenro mag lony manyasani, lemo mane omedo keto motegno e okenge mag piny owacho kaluo, kama ne oting'o pogo chiemo e kony kachiel kod siro girube mag ohala. Kata kamano, le mar William Ruto ne okowe oko. Alfred Mutua ne oriwore kod Kenya Kwanza mana ndalo machuok ka ji dhi e yiero mar 2022 mane omiyo yudo thuolo mar tele migawo mar weche ma oko kapok otere mano mar limbe. Mutua bende en jatend duond bura mar maendeleo Chapchap makoro yudore kamarach ka en bende othiche oko mar sirikal mar Kenya Kwanza, ahinya to mane giloso kanyakla. Kata kamano, bende nitiere jotend migepe moko mane jopiny bende orado godo mana kane oyiergi, to yandi odwa ling' ahinya kama oting'o Penina Malonza mar dongruok mag gwenge to kod riwruok mag Afrika ma Ugwe, Betty Mieno mar ohala to kod Zakari Masharia mar migawo mar pi. Duto gin bende jatend piny ogwegi oko. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga kuom leronwa jogo mabende koro sani dhi riwre kod oganda jo-Kenya e manyo tich. Okang' mane jatend piny Kenya William Ruto kawo mar weyo oko piny owacho mar Kenya Kwanza en okang' mabende ne osekawo e kinde ma okalo gi jatend piny mar Kenya mar adek Mwai Kibaki e kinde telo mare kaka yor keto lai makare e tayo piny owacho. Kaka Lady Okeo lero, okang' manokawo gi jatend piny Kenya William Ruto biro mana bang' jo-Kenya tamruok paro mar chik mar omenda ka jatend piny mar adek Mwai Kibaki bende notengo lwet jotend migepe mogo bang' oganda jo-Kenya luto ombulu mar paro mar chik manyien e higa mar 2005. Bang' oganda jo-Kenya medo yiene kendo jokon bedo maliet na sirikand Kenya Kwanza, jatend piny Kenya William Ruto tengo lwet jotend migepe mapacho kamogo kendo weyo apise gonono. Okang' makama biro bang' oganda jo-Kenya ahinya to rawere matindo choko lwasi mar siasa e pacho ka gikwedo paro mar chik mar omenda mag 2024 kendo bang'e dhi mbele gi bago ng'anyo makwedo tend William Ruto kabuogo teri dala kata mana bang' Ruto wito kucha paro makamano. Liet makama ochuno jatend piny Kenya William Ruto riembo e tich jotend migepe duto mapacho ka kalore ni thoth oganda jo-Kenya osebedo kasa jotelogo kuom rem tayo piny Kenya kaka owinjore. Ruto okemo kuongo wuoyo sirikal mare ka okang' makama bende ne okawo gi jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki e higa mar 2005 kama ne owuoyo e sirikal mare kendo oro dala jotend migepe duto e piny owacho mare kaachiel gi jolupgi. Accordingly, in accordance with the powers conferred upon me under the Constitution of Kenya, I have directed that the offices of all ministers and all assistant ministers become vacant. Consequently, the occupants of the said offices cease to hold their respective offices with the immediate effect. A reconstituted government will be in place within 2 weeks. Okang' makama nomiyo mane en jalup jatend piny Kenya e kindeno Mudi Awuori kod jogoro mong'ere tawo piny owacho kuom jumbe 2 kapok noyiere jotend migepe manyien. Oganda jo-Kenya koro rito jatend piny Kenya William Ruto marango ni obiro kawo thuolo marom nade mar keto jotelo manyien e kombe makamago. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes.
Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com, chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikweni ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha milii na euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just punjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tong' dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Ochiano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Erokamano nyakwara Ramogi kuom medo kete e Ramogi TV. En kinde bende odwa watwag kaendi ka wang'iyo mago motenore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto ne okawo okang' mar tero pacho jotend migepe. Wantiere kod Kennedy Ondiek ma bende en coordinator mar UDA e gwenge mag iluongo ni South Nyanza. Kendo bedo kwa twak kod erokamano kuom yudo thuolo mar twak kod ka wachako twak. Iparo ni jatend piny Kenya William Ruto no okawo okang' ni nikech en owuon noneno ni gbenyo loko jotend migepe koso nikech dhir mosebedi kimiye kuom kinde mokalo. Goero kamano, aparo ni mokwongo president kata ker mar Kenya okawo thuolo ni endi ni wira nitiere gik ma jo Kenya nyocha osebedo ka kwaye mondo tim. Achiel kuom gi nyocha en paro mar omenda mar higa mar 2024 mane jopiny ochiwo pachgi mowacho ni mondo weruok go madieri nyocha werego. To kendo kaluwore gi gik manyocha jopiny neno kuom jowa manie sirikal, jowa manomi thuolo mondo tie sirikal, jomoko ne nyiso ngima mamalo kabisa, jomoko bende ne nyiso samoro gik machala chaya ne jok magitiyo negi, to kendo ne moko ne ok chal gimomiyo luor kit pek ma Kenya ne nitierego. Koro aparo ni gima duong' ma president otimo en ni kaluwore gi weche bende mambaka ma koro idwago moriwo jowa mopogore opogore mawuok e duond buche mopogore opogore. Iwinjo ka president tieko speech mare kanyo, owacho ni odhi keto cabinet manyien kose lalore weche e paro gi jok mopogore opogore, stakeholders mowuok kuonde mopogore opogore. Adieri ne nitie malalamishi ni sirikal nopong' gi ji mawuok e kabila achiel, sirikal nopong' gi ji moko ne ok nigi rieko kata lony kaluwore gi areas magintie. To bende notimo mani mondo mi oyud thuolo mondo dog back kaka uwacho ka mogik Mwai Kibaki noyudo thuolo mondo oor
dala jotend migepe duto to gi jolupgi mondo bed thuolo o reflect bang' jumbe ariyo nolando cabinet manyien. Kata kamano president ma William Ruto bende dhi kawo thuolo mondo ong'i ni to ei jok mane tiyonegi nitiere jok ma kocheki to ne timo tijegi makare. Kata bed ni nitie ng'ikruok, nitiere moko manotimo tijegi makare. Kendo kama bede ni an confident ni kaka waziri Eliud Owalo aneno kuwacho ka notimo gik moko pogo chiemo adhere. Waziri Eliud Owalo king'iyo ministry mare mar ICT en ministry mane ni malo ka ng'iyo delivery report mare target mare osekalo nyadinwoya. Koro mana achiel kuom ministers man sure ni kata ka ibiro ng'igi to gibiro yudo thuolo mondo giduogi. Ok en kende, nitie jowetegi moko mane gin gi sirkal to bende nitie moko ma bende ne ok ni gi perform marach to samoro kitgi mane rach. Behavior margi mane richo mane samoro ng'ato nyalo ng'ado negi bura kata ka ok odhi ong'iyo gimotimo owuon. Kuom mano aparo ni mae ndiyo miyowa thuolo kaka jo Kenya mondo wa reflect wawach ni fine, katiba article 1 wacho ni teko duto ni e lwet jopiny. Koro jopiny nochiwo pachgi, president owinjogi. Ageno ni luongo mani luongo twak ma wawuoyo gokinyi ka ni twak ma ibede dhi bedo matimo ang'o. Koro dhi bedo mondo mi okony president mondo ng'i Kenya gi wang' mopogore gi kaka nong'iyo. President onyiso ni wang' ni ok odhi bedo business as usual. Jopiny osebedo ka ywak kendo kata kiwinjo ka jopiny loso kaen seche ma weche manyien ne dhi nyime. Gachun jatend piny ne ok oyiero jogi kaluwore kod lony mane gin godo manyalo miyo moko kuom gi ne ok otiyo makare. Ipan jatend piny onego tim ang'o gi sani ka koro dhi yiero jotend migepe ma bro nyiso lony ma jopiny dwaro. Oro Emmanuel, yiero jotend migepe katiba ok onyiso ni nyaka ng'ato bed gi lony kaluwore gi kama otiye. Nikech ministers inyalo ga wilgi. Kawuono de bed ni president olokogi, dongo nyaka kata waziri Owalo tere education, nyaka Murkomen mane ji wacho do tero kata water. Tiende ni a minister en ng'ama deal gi policy. Koro jok ma owinjo bed ni lure gi area magisomo. Kata koro chako bedo kaka joma chalo kaka permanent secretaries. To kata permanent secretaries be podi biro ni ng'ato kalure gi ability mare onyalo tiyo different ministries. Koro miyo ok onyiso ni nyaka ng'at mobedo minister. Anda paro ni jowa nyaka lerne gi mano. Ing'eni nitie gik moko ma bende samoro kata ka ji wuoye to nyaka nyisgi ni a minister ok ochuno ni ng'ama osomo weche chike. Koro ng'at mosomo weche chike ok ochuno ni nyaka nyalo tere kata mane kan. In fact ng'ama osomo weche chike e Kenya ka kata piny mangima en ng'ama nyalo timo gik mang'eny kaka an asomo weche chike. Anya bedo minister mar roads, anya bedo minister mar education. Koro en ani koro teko mara gi rieko mara. An ok asomo weche mag siasa mineno gi. To sani do kabira yalo weche siasa ka. Donga yalo ga maber en samoro maybe koma yale mawang'o jomoko nikech en kod UDA. To jomoko ni Ken ni be ni wuoyo korwa koni. No ber. Koro nyiso ni dhano performance mare e gimi wanyo kaka president. Koro president mar Kenya winjo be ni en ng'ama osomo ng'o. Nikech tiende ni ka in president onego bed ni nyalo handle gik mopogore opogore. Momiyo minister bedo ng'at ma nyalo handle gik mopogore opogore. Ok onyiso ni nyaka ng'ama osomo chike bed mana ni en ng'at mochung' ne weche mag katiba. No. Ng'ama osomo kwano ni nyaka bed mana ng'ama osomo kwano nyalo bedo chung' ne weche pi. Tiende ni mano e kaka temo do nitie joma nodhi e ministries gi to ne ginyiso ni onge capacity mar perform. Mano is okay. Mistake maduong' bedo ni president no nominate gi, parliament no vet gi, koro pek ni te. Dok kata anawacho ni parliament ema bende no hinyo because they accepted mondo gi appoint ne president jok masa mone gi yudo ni wa obviously incompetent. Koro anawacho ni jo Kenya wagone president erokamano kaka neno ng'eny ji ogone erokamano but pod okwaye gik mamoko. Kaka ana ja UDA understand kena neno ni fine pod idwaro ni mondo reforms mopogore opogore timre. To moko gibiro dwaro ni mondo president obed gi consultation gi ji mopogore opogore mondo mi wang'i kaka wachorore mbele. Nikech piny bende ok di telne ga goko, itelne gi katiba. To katiba ne mawacho niya nitiere means mopogore opogore mag conflict resolution. Nitie jok mano yier gi duond bura mar UDA kendo waneno kanyo Kipchumba Murkomen nitiere kanyo, wantiere gi Aden Duale, wantiere kod jotelo mamoko mano yier e duond bura mar UDA. Kendo koro tel ma tije gi nyadiriyo orumo. Iparano kang' mane ma inyalo kaw mondo gi president kech gin jo kanyo to Kenya Kwanza ma pod nitiere telo ne kweth machal kama. King'iyo Facebook wall mara kaka Honorable Kennedy Ondiek sama ne Murkomen kamoting'o the lady from Kihara, Jane Kihara, jogo sama ne gibedo nominated. King'iyo what I posted on the date mane gibedo nominated, nawacho niya it is not necessary mondo
ng'at moseyudo position to serve Kenyans kaka senator kaka MP chak withdraw that service mosemiye mandate gi jo Kenya nodok e nominated role nikech ing'eni ma and is power which is nominated ok en elected koro ing'eni mano mistake samoro ne ong'eyo gima nodhi dwaro kuro an baby president ne ong'eyo ting'eyo nyaka be understand samiloso government nitiere pillars an awacho maber ok ochuno ni koro ng'ato bed faulted nikech koro en ka President William Ruto to ji ng'anyo generally an awacho ni problems momiyo jowagi ng'anyo ok en problem ma William Ruto be ok en problem ma ministers en problem ng'eny gi mochakore ka mbeleni emomiyo jo Kenya wacho ni wasesandore ga ming'a ndalo Moi ndalo Kibaki ndalo Uhuru nyaka sani to nikech problem machando wacho ka gokinyi tageni ni jomoko no winja kenda nuoyo problem machando en corruption and mano kende is the only thing ma jo Kenya tinde ok many thuolo mar tich to gimanyo thuolo mar yuto koro yudo ni ng'ato nyalo yudo thuolo kata jok mineno manyo tich mondo ndik gigi gimanya tich mondo many kako to na wacho ni pek mar kuo mar pes jo piny emomiyo wasebedo gi pek makata an e UDA kata in e ODM pek ko iko turite nikeche jogo machiwo weche mag kandarasi machiwo contract miluongo ni procurement officers oyie mondo jotelo odigi mondo gi sign gik maricho accountants oyie mondo jotelo odigi mondo gi sign gik maricho auditors ko biro ko yudo gima rach otimore jotelo oyie mondo jotelo geng' wangi mondo giyie ni gima rach no kare ber then jok matimo investigation bende ka koro biro yudo ka auditor no oseyudo makosa mondo mikoro mak ji be chaki igeng'e nikech oyie ni jatelo mondo ti kode mondo investigation okethre koro an adwa wacho niya ka jowa ni kare to wang'iuru niya ere kuma wadwa dhiye kata kel ma minister adwa wacho ni awacho a station ma antie sani kata Nyasaye mepole moket bed Kenya ka president ok wanyiso procurement officers ok wanyiso accountants ni nyaka utim the correct thing to onge kuma wabro dhi as a country gima duong' madwa wacho ni Kibaki nogolo ministers ge moriembo dhi dala te ne giduogo ang'o manodo ok Michuki kende ma ji wacho ni Michuki nikech ne Michuki rules pod tiyo nyaka sani Uhuru Kenyatta nobedo gi ministers ka donge mineno en mana Matiang'i to gi ng'anene to gi mano the late Magoha donge to ne en gi ministers mamoko the main thing en ministers gi to Kenya bedo ni richo man gi makosa opuko gi oko mondo mi president koro wang'o nen mondo ng'i kako duogo yudo nikech moko to biro duogo e cabinet kiwacho kamano ni iye gi ja Kenya mano wacho ni jatend piny be koro negose nikech en owuon ema noyiero jotend migepe gi to chal ka gima ne ok obedo gi nokorango makare kano yiero gi manyaka ne dhire kore kogolo gi awacho ni niya teko te mar yiero ng'ama bedo jatend migawo nitie kuom ji ariyo president en otimo gimiluongo ni nomination okawo nying go to tere parliament teko koro mar ng'iyo ng'ama owinjo bed minister en parliament andano wacho nitie Azimio MCPs no wacho ni wane waringo oko jogo no ok wayiego gima ne gitimo ne nang'o nok waneno dissenting voices mane gindiko koro nyiso ni akara sani midhi e vetting ni ministers ibiro kel kata ane maketa minister today kata ine maketi minister today nitiere gik mabro moni perform ministers wagi ok ofel tich ni tich otamogi nikech gin jomo setiye kuonde mopogore opogore jogi te gin successful in different areas ma gisetiye waseng'eyo tich ma ng'ato osetimo koro miyo problem bedo niya challenges ma wan go kaka piny gin gige system gin gik ma system adwa wacho ni for example kawuono ka waketa minister adhi tiyo kanyo higa 4 kata 3 donge bas nitiere ng'ama wacho ni procurement officer mosetiyo kanyo kata higa 30 onge everything man kadonjo to ng'iyama ni onge gimidhi timo koro inyalo tiyo go authority mari to gima duong' ma adwa wacho mondo mi corruption orume Kenya ka nyaka jowa matindo Gen Zs wagi koro dog gir procurement officer gidhi awinjo ni gisalimia jo procurement officer ka giyudo ni governor for example kata governors magi wacho ni governor ni makosa ananeno kata dalo wakujo governor ma Homa Bay onge makosa the main thing en ya mondo mi governor access pesa miwacho ni lalgi nitie ng'ama nyaka sign ne mondo kaw pesa kata in ing'eyo ni onge kamoro amora ma governor kata president kata minister sign mondo mi pesa wuogi nitie ng'ama sign chieng' ma jok ma sign gibiro wacho ni fine wan kotek to riembwa ure tich ok wabi sign to waneni procurement officers 100 oriembie tich ni ne gidagi sign gima minister dwaro mondo Jesus dio mos ministers nikech katiket mana minister kawuono to ok waloko system mantiere
is a problem. My mommy you don't know. Inyalo will principals e skunde. Goal principal makaterka. Riemb nyaka principal moro school pod gore mapi. The reason any samoro deputy principal manka. Osetiyo ka jony ma okdhi. Samoro senior master. Ong'iyo makata kel ma principal moro to ng'imani samoja tedu. Ong'iyo makata koro performance onge. Ana wacho the main thing, ana japuonj mano experience man. The thing is not about the head. It's not about the minister. It's about the system. Ka president, kaka system nyalo change. Ma wabed gi procurement officers ma will say no to you. Nyaka gi confirm ni en hospital ogere. O fine. Koka accountant kore kichule. Bas, ka odi to biro to yudo okay. 100 million manika ogero hospitali kendo hospitali wanene. Emomiyo ni winjo ka jomoko penjo niya, oket pesa budget to gimotimo kwane. Nyiso niya oket pesa budget mar gero ndara to procurement officer osewinjore gi jatelo to gi sign ni ndaro ger to kidhi tiyudo ka ndara ni ogere yamo. Ng'ama yie mondo gino ogere yamo kata ng'ama yie mondo pi oger e yamo en mana procurement officer ka accountant eka MP moro nyawuotho gi 20 million miwachogo to ka jowa wacho no everybody koro wach no makata ine makoni ni kel siling 10 ndikni go nyathi wani weya nyathina kata bed mana niya ni dhi office mar sirikal idwaro gi siling idwaro birth certificate ngato kwa siling 50 wach ni agency odagi so wawachuru no to everything kata police mochungie ndara dwaro siling 50 wani hajo agency odagi drepete jo agency odagi walos geche wa mabero the endara tamri uruchiwa soya and that will be the end of everything. Koro in kaka achiel kuom jogo ma ochuntiere telo mag UDA kitchen coordinator ma UDA gwenge mag Nyanza. En wach mane mialo nyiso jatend piny Kenya e seche ma koro dhi bet piny kech wacho no dhi sumo paro kowuok koni kod kocha gi koni mondo mi oyier jotend migepe mabro konye chopo kar lek mare. Nang'o minyalo nyiso jatend piny Kenya? An achiel President William Ruto nyocho kao telo a plan miluongo ni better plan. Iluongo ni bottoms up economic transformation agenda. Manyocho dwaro change godo gik moko ka wuok piny ka dhi malo. Nyocho nochako gi nomi advice mar ginene. Nomi advice kaka mar Hustler Fund. Odhi gi evaluate to Hustler Fund, was it successful? To kana failure, cancel it. Mondo wangi what can move Kenya forward. Manyiso niya, some of the manyo ministers and kaka ja UDA adhi encourage niya, Your Excellency, your Kenya no se wuoyo, qualification di bedo important, but personal life di bedo very, very important. Nikech personal life emukelo wrong perception. And for example, anonge misach sirikal machamo, donge an mana jaohala, that's the truth. Coordinator onge misara. An mana ni anyalo biro lero gige, momi ana lero ga gigi, samoro kara ka lero mochwanyo ng'ato, samoro ka lero momoro ng'ato, ana lero ga tadhi kendo koluonga tabiro, an ka gokinyi, kendo sani an. Chiso ni anyalo wacho gik ma sirikal timo mabeyo, to ka nitie marach bende walero. Koro gima nyiso sirikal sani, President William Ruto kodhi obed piny, obed also very cautious. Kaka anja UDA ananyako no be very careful gi jowa ma jo opposition. Nikech onge jo opposition madwaro bedo dwaro sirikal osasi. Koro sama jo opposition gi okase gi wach ma koro gidwa bedo gi dialogue ana wano chiji kodgi. Ong'e ni backstops with him. Opposition leader to opposition leaders ok bikaw responsibility sama jo Kenya suffer. Koro main thing obedni pache bro tiyo mang'eny but osum paro kuom these our leaders. Suma paro to dio bed pain to miwa ministers kendo to bas permanent secretaries be thought or they reorganize gi ma very moko nitie are very competent moko be are very incompetent kaka anaja luo unomi wakata PS moko achiel kende mwang'e wan wachalo gima wan gi PS achiel moko ka bwakia kamoro ja moko dhi because luo wachalo gima wan gi one PS kende to kata inige machielo eni winjo manyige to kata kumo wae gi gimotimo nobody knows so nitie mose nyiso their competence and I can say ok na support Dr. Raymond Omolo but ose nyiso his competence onyalo bedo kanyo wan gi PS kaka mar finance mar ginene mar water to moko mane ofel ka mar finance mok nya explain gara gimo gineje maka ka dhi dala that's the truth but the most important thing en ni wakaw thuolo kako ganda
jo Gen Z be koro bede jok madhi mos nikeche gidwa bedo ni ka gikelo wach ma kawuono otim kiny gisieko gimoro kiny gisieko gimoro gidwaro telo makare pachoka basi ngeni jo Gen Z be kia kuma gintie gik mindika ndika tibole yamo kuro ibole yamo kuro so ana a support gini gikonyo mondo piny olokre but nitiere dwaro mabende koro nyaka bed organized nikech sirikal tiyo gi budget sirikal tiyo gi plan sirikal tiyo gi policies sirikal watimo gi gimiluongo ni the rule of law ing'eni sama koro wadwa tiyo gi gimiluongo ni pach jomoko mano koro wawuok e rule of law wadhi e personal iluongo ni ruling by the whims of individuals tiende ni koro rule of law wabolo kan ing'eni gima kotimore sani ni nitie jomoko man oko maluongo ni Gen Z mariembo sirikal from outside gichiegni nyiso kata president ni ministers mwadwaro gin ng'ane because king ka gibukore ni ministers to koro riembogi mai ng'amiyier koro president yiero joma gidwaro nyiso ni the rule of law koro the wete then wadwa tiyo gi whims the ruling according to the whims of people kata president of nya tiyo without the rule of law so I'm saying ni wamiu president thuolo mondo mikoro constitution maro otek course wabunge nyocho felowa no approve MP ministers mogore piny to ginyagore piny te I believe ni ministers nitiere mo perform kendo mong'ere mano tiyo magi biro duogi parliament biro vet gi biro chako kadho gi manyien bindi biro kel to mako bende adwa advice president ni sani koro ng'iji kata outside kata na piluoka wan gi ji kata Azimio kocha wan gi ji ma competent but oduoke kwand jo siasa piny kamoko mananeno kikelo ni dwa kel moko jo siasa musiti mamoko nositiyo murumo mako werego kawo joma quick and competent kata giwuok e kabila mane kata giwuok e chama mane to gibi mondo giger sirikal nikech kata an ma ja UDA biro bedo na mayot mondo aland UDA mabei kacha mana ka sirikal perform kaka nyocho wakwano gik mane sirikal timo kaka kamano apani mane pacha erokamano nyakoro mogi nyaka ne walos kode kamano nikech en achiel kuom jogo magin coordinator mag duond bura mar UDA gwenge mag South Nyanza. Erokamano kuom yudo thuolo maloso kodwa Honorable Kennedy Ondiek winjo pache gik mane bene jatend piny Kenya William Ruto timo e kinde mabiro bedo koyiero kanyo jatend migepe amo ka odhi nyime ndi rowere mag duond buch ODM ojiwo paro mar twak mayande odir gi jatend duond bura Raila Amolo Odinga tich ariyo mar jumani kantelne gi jakom margi John Ketora rowere koro wacho ni paro mar twak e midhiero machando Kenya kende e yo manyalo konyo Kenya jatend rowere go bende kon rowere ma osebedo kabago ng'anyo ma bende ong'ere kaka Gen Z ni oyuor mar chwalo dwachgi ni jotelo mapacho kaendi kama gitimore sima liete wi kwayo mar twak no medo tedore mokalo e thuru kaka rowere mag Gen Z oramo ni gidwaro ni piny owacho mar Kenya Kwanza chopie tim singo magi. Yeah, that's your kidoi. Well, Baba has his reason of why we should have the dialogue. But we just what else? Because there must be solution. What is the alternative to dialogue? I don't know. Let them give us the alternative. Because to us, we feel dialogue is the best way to go. Bado tunaambia those youths, hata kesho mkiitisha hiyo maandamano tutakuwa pamoja na nyinyi, lakini tunapenda Kenya kuliko hizo vitu zote. Wacha tuingie kwa hii dialogue, tusikie vile wanataka. Tupie baba asikio kwa sababu yale ambayo baba anaona in the middle of the Indian Ocean, sisi kama vijana tuwezi ona tukiwa juu ya milima Kenya. If Baba says that there is going to be a dialogue, let me ask the Gen Zs who are our brothers and we respect them so much. After any demonstration, there must be an outcome. Why are we on the streets? What are they demonstrating? How are they going to discuss those issues they're demonstrating? They must be on the table for them to discuss those issues. You cannot go with me to war and we say now I've withdrawn the war and we don't want to talk. We must come on the table and tell them on face that this is what the Gen Zs want and this is what they want. Kadhi nyimeni ote mag kuyo kod lit pod medo mole familia ma jang'ad bura Justice David Majanja tok jang'ad bura na wito ngimane odhiambo manyoro kinde mane oyudo thieth. Kinde go osiepe nochopo doho ma Milimani mandiko bug kuyo. Justice Majanja ywagi kod jok wetene kaka jang'ad bura ma jaratiro kendo mano chung' motegno e buche mag ahinya mago makino ratich oganda. Majanja bende achiel kuom jong'ad bura manokonyo doho e konyo fuono katiba manyien mar higa mar 2010. Ni mtu aliyejitolea kwa hima na faima kufanya kazi yake bila kupendelea upande wowote. Sidhani kwamba kuna yeyote ambaye atasema kwamba aliweza
kutoridhika na maamuzi ya jaji aliyetuacha. Ne en jang'ad bura makare kendo nokonyo ji, to kaka wawite kawuono wawinjo lit ahinya kaka jo judiciary. Wagoyo mos ne familia duto, wagoyo mos ne osiepe ma mek judge ma onindo, to wakwayo ni Nyasaye oket chunye kama ler. Ero. Was one of the first judges to give interpretation to this constitution. And I'm glad to state that Judge Majanja performed a very sterling job. He gave the constitution very good interpretation. He broadened the constitution so that we had rule of law in the country, human rights were respected, and he advanced the jurisprudence of constitutionalism in the country. It is extremely unfortunate that we have lost the judge at a very early age. Kaodhi gwenge ma Kisumu bila ma Kisumu tima pedha mar manyo jago moro mane owang'o e ot miyo kod nyithinde adek otieno ma piny orugo kawuono e kar dak ma Manyatta ma yudore machiegni kod Coptic e apaya ma Kisumu kochomo Nyamasera. Jamaundono ne olo mauta ma petrol e odno bang' loro dhotgi oko kendo tiao mach. En mach mane olandre ma owang'o ute mamoko 10 machiegni kod ot mane masira notimore. Jirande chich ni ne en gino ma okel kaluwore kod ywaruok e kind miyono kod jagono ma chich ni en jahera mare. Ringre gi otere kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga. Koro gi ywaruok ma jogi oseywarego to pok na winjo, en mana ni gini gimosetimre ni notimre ndalo moko mokalo chien kanyo. To ne watemo matek mane wayudo kaka wamuocho dhot mwaolo pi ma majno sim. Koro gisani to nyaka ne gisani pok nwang'e ywaruok moro amora. An oda no makore gi ode kamae to onge gimoro amora makonyo nyithindo e makonyo. Kae waringo mondo wadhi wakony jirandwa no, wanong'o ka mach omuoche dhot ma ok nyal konyore. Koro ne onge gima ne wanyalo timo, to mano ok mokwongo. Watemo konyo to notamore, gima notamore. Koro kata wan giwa duto kethre, gima ne wanyalo timo ne onge. Kwa cross ndara gokinyi kwa biro to wayudo ni ntiere mama mowang'e ot gi nyithindo adek. To nyathi achiel ne dhi e form 1, moko ne some primary school moro ni e toke kae. To ng'at motimo kitendo ni wawinjo ni en jatuk moro. Da winje gari zimamoto kabiro to dareti to achopo ka to ot matung' makona kucho wayudo ka nyithindo ariyo kwakre. Nen wuoyi mokwako nyako to mama moro nobet koni gi wuoyi moro gin wuoyi ariyo. To yo mane giwang'e yo marach, ma chokegi gi ng'etegi gi nenore. Hana Ger no chamo muma kaka karan mar kojolo mar od bura ma Homa Bay kendo kawo kar Faith Apuko mane ochunge tich gitendo od bura ma county no. Faith no chunge tich kidwe ketho mar tiyo marach kod omenda tiyo marach kimbi mare apisi e kind ketho mamoko. Barua mowuok kuom speaker mar county no Julius Gaya Apuko ok biene mar bede apisi nyaka chop buche maluore rum. Karan no bende onyis ni onge teko mar chiwo pache e tije mag apisi karan e thuolo ma ochunge tich. Ka wuok Homa Bay wadhi Migori, jokedo ne aluora kod lokruok mar lwasi e kaunti wa Migori oseo piny owacho kuom keto yomyom e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Gidwaro mondo piny owacho onywand ji duto e kedo kod lokruok makama ka jafwambo marwa Juma Miwalera. Ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi pod nenre e piny Kenya, kata bed ni piny owacho bende wacho ne giketo kenge ma opogore opogore ma oting'o pith mar yien kaka yo mar kedo kod midhieroni. Chieng' mar Nyasasa kod kata pio ula mapong' ma osenenre pacho kae gin moko kuom midhiero ma itudo kod lokruok mar kor lwasi. E kaunti ma Migori, pi nam Lolwe ma kinde machuok moko aliande ne opong' mo yienyo kendo daro oganda mathoth ma odak alworano mar nam Lolwe osetudi kod lokruok mar kor lwasi.
penjo maduong' en ni bende piny owacho nitiere lai makare mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Paro ni kaka jotelo they always gin gi pesa to gin gi systems, gin mag kaka systems owinjo bed ni ran, owinjo bed ni gi involve jok mantiere e ground e yo motegno. Tiyudo ka seche moko wantiere wan e ground, onge kaka ground chalo, to kaka jopur chalo, kaka piny chalo, to wan owuon inyalo manywa mana ka ntiere gimomoko magidwaro. Ok waseneno ni to wan wadonjo gi kanye to piny owacho tugo mane mondo mi wakonyre, mondo mi wane impact kata wane lokruok kata pogruok. Moko kuom jokanyo makedo ne alwora e kaunti ma Migori ywak ni piny owacho nyiso nyau e kedo kod lokruok mar kor lwasi. John Bosco men director no mar okno mar Green Life wach ni rem mar piny owacho e nywando migepe duto e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi osethiro chenrogo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kanyo no pok obiro motudore maber ahinya wan e yo moro ma jakanyo no moro amora temo timo mana kar monyalo e yore kende owuon, lakini mondo mi wabi kanyakla walos chenro ma wawuoth achiel ok osebedo. Urano kapok iyango gima osetimore gara gi kuma ji osegike, iwinjo mana ni chenro osechako sudo nyaka kiwango machielo, ok wan e ler mar kaka floka tiyo. Bosco wach ni thoth migepe kod oganda osewe oko e weche mag pidho yiende kod mamoko ma itiyo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Wan bende wasemanyo yo ma wanyalo tudorego kod piny owacho mondo wakonyre e neno ni tijni otiyore, to ok osebedo kare, ok osebedo konyalore nikech pok oyangore na maler ni to piny owacho tayo chenro ni eri e yo machal nade. And then seche moko iyudo ka maybe gimoro ka gimachalo kaka community mag climate change gin ga gi political interests. Kar mondo gimany jok mar genuine manyalo tiyo tijno kata manyalo advise on what to do, tiyo gimanyo jok ma maybe they may not be knowing anything about environment or anything, but gin gi political interest. Samoro gin tied to some politicians, koro maybe samoro gibedo rewarded in a way. Kata bed ni piny owacho setemo goyo kang' e weche mag pidho yiende kaka yo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi, jokedo ni alwora wani thoth yiendego osetuo e kaunti ma Migori nikech onge arita makare. Magi organize godo kata mana weche mag pidho yien. En yien mipidho, they don't grow trees, but they organize for planting of trees and not maintaining trees on the ground. Kamora mora midhiye kata sama mantie sherehe mora mora, yien mopidhi kidwa kanyo in the next 1 month, onge yo malong'o magi maintain godo yiendgi e ground mondo timang'owa mondo dongi. Gin gik ma kosepidhi tiwe kamano. Koro mano we cannot really achieve the goal. Piny owacho jiw mondo ketie tim chike ma olosi matayo chenrogo mag kedo kod lokruok mar kor lwasi kendo nywando pacho oganda duto e chenroni. George Juma, Ramogi TV, Migori. E weche mag ohala, jopur mag niang' kaachiel kod jotich mag kambi ma Nzoia nyalo yudo fungruok bang' migi singo mar chudo mag gopegi mag dweche adek. Jopur kod jotich gi moko osebedo ka yudo chudo kuom dweche 24 osebedo ka ywak ne jotelo mag siasa mondo konygi yudo ratiro magi. Tend kambino kotenore kod Alfred Kangati okoni piny owacho osechako chenro mar chulo jopur kaachiel gi jotich mag kambino, gino ma orwak gi moko kuom oganda ma gopegi omoko Nzoia. The government, through supplementary budget, has released 654 million shillings through Ministry of Agriculture, and basically 354 million shillings will go towards the redemption of farmers' arrears, and farmers are likely to start enjoying their money starting from, say, Friday, Monday, and so on. Employees' arrears of 150 million has been released. Employees will now receive their arrears. The news we have been waiting for a very long time, and eagerly and anxiously. We have seen the communication that at least
the 150 million that the Excellency had promised employees when he visited Nzoia has already been released. Walituambia ya kwamba pesa iko na hiko kwako, lakini kwa sababu leo pesa iko, nashukuru serikali kuleta pesa ya wakulima na pesa ya wafanyikazi. Sasa naonelea sasa Nzoia wakulima watapata nafasi ya kupata pesa yao na wafanyikazi pia watapata wakati yao ya kupata pesa yao. Nya koramo gitokiro report man ma weche mag Nzoia wadhi yweyo kata kamano kikidhi mabor ka waduogo wantiere kod weche mag tuke. Hi there, I'm your new friend Penda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Penda will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini ntie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. E gweng' ma Marabiko e kaunti ma Migori, mbaka mani kod puonj mamit gi jabenga Marauma e ng'e jothumbewa. Kaka neno ni nyaka ne mier wanyuol pok ochako nyuol kendo. An onyuola ma nyathi achiel. Onyuole wuoyi achiel. En oyudo nyithindo 15, nyikwayo 22 gi dhok Luunda 3 duto. Ule ne ni chiega. Jonyuol ne jolemo kabisa. Koro nyoke dwa nyathomo nyom nyari. Koro nobi maya olega. Dibed ni noyudo gi hulia oko, mowero nyadinuoya chakoso. Kama na waketo ni ule na magene modine yo momba tangado. Tudri gi Solomon na Tito Kafaya, iwinj sigand Brother Charlie. Tich abich ni chakre saa 2 okinyi e ng'e jothumbewa. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Machiegni weche mag tuke. Shujaa chako orako margi ma jumbe 2 Miramas e piny France.
Shujaa manigi jotugo manyien ma rowere nigi geno mar biro timo makare Olympics ma higani. Shujaa ne odok e lum higa mokadho. Kata kamano ne giloyo Challenger Series kendo koro duogo e rang'iny mamalo mar tuke mag agoko. Shujaa nigi geno ma yudo midila e piem go mag Olympics midhi bag e piny France ka gintiere kod thoth rowere ma biro bedo ka tugo e kwethno ma bende gi sani temo hapgi Olympics. Of course, Olympics is the highest sporting pinnacle event in the world. So I feel more grateful, first of all, participating in it. That's an honor. So yeah, I think I'm highly honored to represent my country in the Olympics. I have a cousin of mine who is called Gilbert Osure. He's a sprinter, so he's the one who even motivated me, because there's a time he was trying to get into the Olympics. So being here, it's a blessing, I can say. Kadhi nyime gol ma Oli Watkins e dakika mogik mar tugo e kind England gi Netherlands nomiyo England loch mag gonde 2-1, loch mamiyo gi thuolo mar tugo finals mag Euro gi Spain. Xavi Simons nomiyo Netherlands gol mokwongo e dakika mar 9 kapok